Nyakorom gajwang dakika na pagabirio tok sa chiel marukinyi kamora mora mintiere machieg network e chenro mano RuuPiny. Okiny makawuono watoga nena kaluore kod kwiri marach e chiemo mabende wachamo e pacho kaindi. Bende gin chiemo malongo. Okiny makawuono nyakorom gajwang nitiere nonro mabende notim kod riwruok mong'ere kaka Root to Food mabende yango ni chiegni atamalo 70 mago mag yedhe mabende jopur tiyo godo e nego buya kata kute. Koro oyangi ni kod kwiri maricho mabende nyalo hinyo ngima oganda. Root to Food bende yango ni yedhe makamano osekum e pinje mabende odongore mabende usogi mana ne jopur e thurka. Mano nyiso nang'o? Nitiere sigana mabende Edwin notimonwa ne nitiere romo mabende Root to Food noluongo. Wawinjo ne kane giloso kapok wadonjo e twak makama. Nonro ma otim e wi yedhe mag nego buya kod kudni mamako cham e puothe yango ni atamalo 63 mag oting'o kwiri manyalo kelo tuo ne jopur matiyo kodgi kaachiel kod oganda machamo chiemo mawuok e puothego. Chiegni nus mar yedhego osekum e pinje mag Ulaya, kama bende kembe maloso yedhego kelogi e pinje kaka Kenya nikech otamgi uso e pinje kaka German kata Ingresa. 76% of all the pesticides used in Kenya are highly hazardous, and that 44% of these pesticides by volume use have been banned in the EU, but we still use them in this country. The highest volume of pesticides that are used in Kenya are the insecticides, followed by herbicides and then the fungicides. And also that the crops that depend more on these highly hazardous pesticides are wheat, maize, tomatoes, potatoes, and of course the industrial crop coffee. Root to Food wacho ni jopur tiyo sasa gi Roundup, Thanda kod Lumax e kind yedhe mamoko mani kod kwiri maricho kendo makelo tuoche kaka kansa. For example, our maize staple crop, about over 30 pesticides, highly hazardous pesticides, are used in its management. If you look at, for example, Kirinyaga in Murang'a County, we see that almost 74% of the households are using these highly hazardous pesticides. When you talk about the highly hazardous pesticides, the effects you've had today, we have the issues of carcinogenity, it can cause cancer, issues of fertility for both male and female, the reproductive and the growth of the children even in the mother's womb. And these are some of the issues that we raise with the farmers to sensitize them. Oduma, kal, kahawa, gwashi kod nyanya ema ne oyud ni yedhe mag nego kudni tiyo e mang'eny mogik. Jopur mathurka bende wachore ni tiyo kod ma ok tin e siling bilion 10 kaka higa e nyiewo yedhego. Omenda ma jolony wacho ni nyalo tigo e nyayo yore mabeyo mag pur. $16 million are used on pest management for maize and for wheat production, and 7 million for coffee, potatoes, and tomatoes. And I think we should ask ourselves if this money can't be used in a more sustainable way of, for example, implementing integrated pest management or agroecological strategies for these type of crops. Report no koro jiwo piny owacho mondo chak keto okang' mag geng'o kaka yedhego nyalo donjo e pacho ka. Puonjo jopur e wi tiyo kod yedhe mag geng'o kudni kata nego buya, to kod timo nonro matut e wi yore mag pur ma ok ti kod yedhe machalo kamago. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Aya nyakorom gajwang winjo nonro ne yo makare mano kaluore kod romo mabende Root to Food ne obago e pacho kaindi. Kok mano kanyisi welo mabende antiere godo kiny makawuono antiere kod coordinator mano ka riwruok mong'ere kaka Kenya Peasants League mabende na chiel kuom riwruoge mabende yango mano duol mong'ere kaka Root to Food. Sidio Tieno. Erokamano. Arwaki ni machiegni. Erokamano kabisa amor bedo karka. Aya kopogre gi Sidio Tieno nyakorom gajwang bende antiere ka gi Professor Richard Oduor mabende enjalonya mano mar modern biotechnology. Richard Arwaki ni machiegni. Erokamano Shero. Achak mana kod DCD Otieno. Nitiere romo mabende mano mar Root to Food. Mabende koro yango ni kwana tamalo mathoth mago maga yedhe mabende kwe buya e chiemo mapacho kaendi dibed ni nitiere koda kwiri maricho. Ing'eni nitiere kaka iwinjo ka jogo wacho. Nitiere yedhe ma kidhi Europe kocha, ori dhi pinje mantie Europe ok ti kodgi kocha, lakini yudo ka koro Kenya kata gidonje. Koro idon ni jopur mang'eny sana jopur matindo yedhe gi donjo Kenya karka
to ka giso Kenya kar ka kodo ni koro nyaka giti kode gitiro nitiere chenro moketi mondo ti gi wedhigo nyaka ibed gi gears ibed gi mask ibed gi gik mitiyo go lwedo kata king'iyo tok yadhno ondiki ni kete mabor kata gi nyithindo maiso ne en gi kwiri marach to koro wan kaka jo Kenya Peasant League gi jo Root to Food gima wacho na ka koro yath moro kata nitiere yath migogo cham ma Europe kucha wachno koti maiso en gi madhara moro okelo tuoche mang'eny to koro kobiro Kenya kar ka to koro yudo ko jopur tiyo kode e puothewa koro nitiere tuoche mang'eny mawuok mamako ji ma onego tim nonro mondo wang'e to yudo ka jopur yudo tuoche mawuok mang'eny ng'ato nigi effects moko machande koro wan gima temo wacho ka jo Root to Food en ni ka koro nitiere kwiri kata yath ma ok tigo Europe ok tigo e piny moro ang'o pod Kenya kata ka wayie mondo donji mano nitiere problem matin kwa gima wacho ni sirikal kata jo iluongo ni Pest Control and Produce Board and all other agencies onego bed ni bedo piny mondo wang'in to wanon tim nonro ni ka koro nitie yath ma piny mar UK ok oti nitie yath kaka wan gi glyphosate based kaka Roundup Thunder ma ji wacho goendo ka koro nitie piny ma wachno ok oti onego wanon kaka professor nika gine jomolony ang'o mogini jorup ok oti UK kech kuya mbele jomolony mano none koro gibe onego bene konyo wan ya mobino koti kata mne pinje market koro gibe onego gino gisano kucho koti nikech kama koro gibe jonoro ma Kenya karka ang'o mo kucho koti tango mo mati kode koni kech konya nego dhano Europe maiso nego dhano Kenya kabe mani na diere to menda benda neno ko yanga kanyo mathoth ma bende piny Kenya osebedo ka tiyo godo mano mar nyiew yedhe maket kod mago mano siling bilion 10 ma bende chal ka gima koro nyiew godo suma keni Professor Richard Oduor di wachna nkotenre kod okang' makamano erokamano Sharon kenda moro ahinya duogo e studio kaendi wach mar yien migoyo mano yath to migoyo ma wanyalo go kata oduma nitie yore mang'eny momiyo yath igoyo mokwongo nyaka wang'e ni to yath ma koro wawuoye ni igoye nang'o igoye nikech kute igoye nikech buya kose igoye nikech nitie tuo gigo duto nyaka wang'e kaka koro jogo molony e weche mag biotechnology ka gima duong' chutho en ni ka nitie yath monego go nitie organizations e Kenya kae kaka the Pest Control Products Board ma en tije oyedhi maler ni en nyaka ong'i ni yath mane madonjo Kenya ka in idwaro bende uso yath miloso Kenya ka idwa uso e pinje maoko mane iluongo ni export mano bende ging'iyo nte export e nadi to ka nitie yath miloso locally gine jogo ma bende yiedho ni yadhno ober tigoye nadi nitie protocol mago yath to kisego yath modong' cha titimo nadi disposal gima luongo ni disposal nyaka obed ni obey ka kod isetieko tije to nitie kaka kori gole kaka obedo disposed gigi duto gin gik ma nitie kaka oseyang gi e yo makende rach mantie seche moko en ni yath monego bed ni igoyo kata na e kinde ma nitie intervals monego bed ni yath igoye mambet maber gi alwora mar piny but inwang'o ka koro gima duong' en ni jok mane waluongo chon ni extension officers ka mane puonjo japur ni yadhni onego goye dichiel to nego kisegoye otieko ndalo marom nade kapok i harvest nikech inwang'o ni seche moko igo yath to yadhni igoye to bang' ndalo ariyo to japur beno semana ng'weto skuma wiki ni pod entie gi pesticides pok oditimo gimiluongo ni decay inisetere e chiro wanyiewe to kwaluoke be nikech pi bende tin to bende setede kanyo to bende wang'e to be wachiema mano ok en yo makare emomiyo onego bed ni nitie kaka extension officers gi puonjo jopur puonjo jok mauso bende to maduong' mineno makoro magiwacho ni Roundup niende an kaka jalony ma biotechnology adwa nyisi maler ni buya gimomiyo yadhno nolose kinde mokwongo ne chal kama sani wan e Africa kae kata Kenya kae inwang'o ka jopur mekwa waluongo ni small holder farmers inwang'o ka gin mana gi nus eka kata na quarter acre mano en peasant farmer mano ke en large scale farmer gima ne wakonyo nikech nyaka wang'e ni history mar goyath ma imirinjo mabuya ni Roundup no wuok kanye inwang'o ka pinje maloka
inwang'o ka ng'ato ni kod a million acre. A million acre kata 500 acre ni ochal ng'ama wuok ka Nairobi ka. To ichopo chiegni mana Naivasha michiegni chope. Mano en puoth ng'ato achiel. Mano iluongo large scale farm. Koro inwang'o ni ka koro ipidho oduma bando. To bando tieko wiga adek to koro onego doye. Tinwang'o ni ibro dwaro ji chiegni mana million bende. Midwa pango ka doyo ni. Jogo kinyal nugo nikech kinde doyo nitie gi nafasi ne. Doyo ka nitie kinde mokalo mo kidoyo on time. Tinwang'o ni kata kidoyo badaye to kibi yudo nyak moromo. Nikech iselewo gi doyo. Koro mane ma koro ne jogo koni yawa. To ere kaka wanyalo deal gi wach mar yadhni buyani ma koro watiye mapiyo piyo. Ema koro jo science no okelo yath moro kae. Manyisre miluongo Roundup mineno ni. Yadhni gimotimo en ni kodhi kwa mi kodhi mwaloso gi yo manyasani mwaluongo ni genetic engineering. Kodhi neno endo waketo tolerance makoro samigoyo yadh cha to yadh cha nego mana buya kende to weyo oduma. Manyise ni odiochieng' achiel bang' seche ariyo kende ise doyo million achiel mar eka. Nikech ikete ndege to ndege fuye wiye to kuoye to nego buya to we yadhi. Eyo machal kamano mano nyiso ni ikonyo technology mondo bed ni chiemo yudore. Lakini koro gima koro chanda mabende aparo ni seche moko Kenya kae be wabende wawala ahinya. En ni in gi 1/8, in gi a quarter mar eka. Sami dhi nyiewo yath makoro idhi nyiewo kodhi monego mar bando. Yadhni chemical ne en marang okido nikech yadh cha Roundup en mar doyo mar golo buya. Gini en 1/8. Idwaro yath manade. Nikech ka puothi tin. Iya puothi tin idwaro yath buya marango. To kata kamano kapok wasiemo kata mana wang' jopur kotende kod buya. Ngeni nyak wasieme kata mana duonde riwruoge mabende oketi. Mano mar ng'iyo ni ngima oganda ma pacho ka nitiere kama kare jopur yudo yuto. Kuom ranyisi sidi. An pok aneno report mu kuom pest control products ka bende duoko ujo root to food. Koso ine sayudo. Iyo gima timbre wan gi chike mabeyo kabisa kaka professor wacho. Tiro chike gi oklugi. Ingeni ko wacho ni yadhni olose wacho ni wan gi kothe manyasani ma obedo kaka GMOs for example. Wacho ni tiere ma herbicide tolerant. Maiso ni en yath ok nege. Ingeni kipidho oduma kata bed ma a million acre. Ingeni tiere buya man kacha. To tiere kana kute mabenti lo kacha. Babe konyo gi rotubo mar lo. Tiro ni sama koro wagoye ni endi koro oduma ni mobedo habitat tolerance ni endi en ng'en no kodhe thodongi. Lakini wadhi nego gimora mora kacha. Basi koro ino lo marwa dhi ka kethre. To mar ariyo ng'ato kan gi kaka an gi I think a quarter an acre over an eighth. Tiro ni pod tire agrovets mana wendo kacha. Iwinjo? Ma uso. To onge regulation. Kisirikali mno regulation gini usne ngama ni 1 million acre. Yakoro ido ni ngato dhi kacha to nyiewe onge regulation wacho extension officer. It's very true ayikode. Kijino sirikal ose onge extension officers kata matin. Mone godhi opunyiso poni in puothi ni endi do okone giketi gini. Ori adhi kitiyo kode kane kama. Ori ya wete kama. Mane ntich sirikal. Ingeni an ka dhi supermarket. Ora dhi agrovet ayudo ka athini kacha. Asa kebs oseng'iye. PCB oseng'iete. Basta jogi nigi jolony ma professors kaka koro professor Durka. Mabende ng'iyo ni yadhni endi gimono bedo band kucha en kama. Kenya wa en kama. Koro japur ko dhi e duka. Ko yudo gima ne duka odhi nyiewe. Basta ntiere some problem kanyo. Duonde moket katiba kata e chik marwa. Bank make sure ni wan ka jopur wabedo safe emok titiji. To koro gimote mono penjore na achiel. Hakuru wan gi joma chamo mshahara. Iwinjo. Pest Control and Produce Board nyaka sani pognyiswa Pogi yango nonro mabende. Oseyisi ni yath makama okudwa ntikanya karka. Gen geleng. Wana gwiswa na wanto wana kujonege ji sana lakini kono ubionege. Kono kujonege ji. Okelo madhara. Maisha koro wan koro bionege wakaone kwa timu nangu. Nikech mana ni nonro mabende koro yango. Nikech ka koro wacho ni kona tamalo 40 koda auchiel mago mag yedhe mabende watiyo go e puothe. Osebedo band mane pinje mago mag Europe wacho ni EU kono. Yes. To nango meni wan koro watiyo kodgi nikech kana ng'iyo kare mna chiemo mabende root to food no yango mago mabende yedhe mabende osebedo kikuoye wacho ni bando
oduma ing'eni en staple food ma pacho ka. Odiochieng' oganda ma pacho ka ndi chamo oduma. Kopogore gi mano wantiere gi tomato, mano nyanya, wantiere gi rabuon kanyakla kod kahawa. Professor, ineno ka wach ma kama nikech oganda ma pacho kendi bende kata mana kidhi e osiptal nitiere kata mana tuoche moko ma bende iyango okia kata mana nokele ga ng'o dibed ni en kaluwore kod kwiri ma bende nie chiemo. Weche tuo gin weche matek kendo en wach ma nyaka waterore mos kwa pime mamos nikech tuoche mako ji kalore gi kata kawuok kuonde mopogore opogore. Chutho inuang'o ni Kenya kae to gimonego wachak maduong' kabisa en kaka koro wachiemo. Inuang'o ka koro bando sama koro bando onge Kenya ka. Ji ywak malich ka gima chiemo onge. To nitie rabuon, nitie mariwa, wan alego kocha waluongo ni muogo. To nitie kal, nitie bel. Gigi te gin gik monego bed ni koro jopur inyiso gi gimiluongo diversification of sources of food. Wan wasiko mana ni bando. Maka bando onge to waywak maratari to sechego omogo nitie. To nitie nuang'o ka bel bende nitie. Gima duong' en ni wasebet ka koro extension officer manene na wacho kae. Nitie yore ma pod wanyalo tiyogo manyasani kata moko bende waluongo ni conventional ma pod bende nyalo konyo. Inuang'o ni kaka koro sani ero piny ero iwinjo ka koro iwacho ni El Nino biro. Koro ka El Nino biro to wan kaka koro jo Kenya wasepangore nadi gi kodno endo. Waseikore nadi nikech El Nino kiwinjo ni El Nino mano nyise ni pi nitie. Onego beni wasebet kaka serikal oseng'iyo ni yawa pi ma koro biro ni dams waseloso marom nadi mondo pi ni obi obed available ma seche moko wanyalo kuoyo pi irrigation ma koro cham kata ka drought biro mbele tinwang' ka pod waber. But koro wan irrigation biro sani be pok wang'iyo gima duong' kae monego bed ni wang'iyo kaka oganda en ni data mi wuok meteorological center department kae watiyo go nade kech koro ero gisewacho ni El Nino to wando koro waling warito pidho oduma oduma midwa pidho ni El Nino nyiso ni koth biro mang'eny kani pi bo ywero ka koro nitie kodhi machielo mwanyalo luongo ni flood tolerant ma bende ineno ka nitie gi yone manyasani gi i strengthen gi tinyano ka kara koro oduma ni mano ber bel kose no ber. How do we use the data makoro wanwango from meteorological okwatigo kamano. Number 2 sama koro itime kamaeni wach mar El Nino nego bed ne koro japur no sepangore ni ka koth biro mang'eny ere kaka dwa keto trenches makata koth biro ofulacha biro to wuok outside my land manyise ni puotha ni eko biro to kodonje iye mondo ywere. Mano en gima kwatim mano tije extension officer japur kia mano enong'e ni El Nino biro eno pidho bando ne cha alafu bando cha bende koro nego bed ni ng'iyo to apidhe chon mondo bed sama El Nino ni biro to nwanga koro stem kore cha koro tegno makata pi ok nyal ywer. Mago gin strategies monego bed ni wang'eyo. To en koro ka El Nino biro oduma maber bande maber kose wapidh muogo nikech en to en stronger mohingo nikech mariwa kachiel gi bando miyo wa carbohydrates gi cha koro rem mantie kae en ni japur extension officers gi serikal onego bed ni department mag agriculture no seng'iyo monyiso ji kuonde ka kuonde nikech El Nino ni endi inwang'o ka obiro to seche moko inyalo ko ng'eny e side ma western mohingo kana na Ukambani koro walok kaka ipuro wapidho kaka wayiero kodhi bende chendo inwang'o ka ng'at modak Ukambani kae ma en drought ming'eyo malich otuogo oduma to kanyo jahe makara ber kanyo ka mondo pidho oganda makoro obi ous ni ja western mane opidho oduma mondo koro bed ni nitie barter trade kata nitie economic market exchange and dynamics mabe wawacho kaende otamoji pod nitie yore mang'eny kendo gik mineno mwatimo kaka koro wanjo molony manyasani miluongo ni biotechnology gi kod GMO mineno mwaloso tiende ga en ga ni for instance kaka koro kudni mineno migoni ga pesticide ni kudni ni iluonge ni gi dhok ng'ele iluonge ni iluonge ni stembora no ero oduma maratari koro kanitie to wabe wang'eyo ni nitie bakteria moro ma bende golo kwiri ma bende nego mana bakteria stembora no kende koro gima jo biotechnology gi wan watimoga wakawo gene mane nitie e bakteria cha to wakete bando manyise ni ema konyo gimiwinjo CD ne wacho chande ni sami spray
to ing'e ni inega kata na mana kata no lwenda mane wuotha en otimo mana nature walk en no onge kata no kodwa chamo kana mano dumbi nendi to bende osekire osechame osenege kanyo emomiyo seche moko iwinjo joluo wacho ni oyundi ilunyo kar tinne seche moko iwinjo ka koro wawalo kendo wawuoyo matek seche moko kata wach jiemogi ji ok understand maber to jiemo mane maber josiko mana ni jiemo general to jiemo ni miwinjo miwache general ni iwache general to gipenjo ni jiemo mane ka hasa kaka koro sani kaketo ni jiemo mar Kenya ka for example mar herbicide tolerance ka in mana jakwota eka mano en jiemo ober sawa but Kenya ka to ken relevant nikech puothe watin lakini kama jiemo ma chal ka gimi nyuolo nyathi to chanje koro oduma chanje makete jini kacha makoro sama mana ngamo chame kende mana pest mochame kende maisen pest tema kuchamo oduma they are just safe maun mangene timunondro mage watimonondo Kenyatta University kae kinde mangeny emomiyo wadwaro ni jok makoro mawigi ler kaka ICD niendi gi jok machielo gibie lab wa mwantie nikech wabe wanyithi Kenya ka berno ok bernwa ni jikech kayo to nitie yo machielo mwanyalo konyogo emomiyo kata sami winjo jiemo ni iwinjo ga seche moko ji wacho ka giwacho jiemo mawuok oko gi okwadwa gi whatever lakini to mwaloso kae kaka omwogo for instance nitie kech moro mantie go mwogo kanyo miluongo ni cyanide gino cyanide no to mwogo gole nikech omwogo kidwan mondo chame nikech ineno gik mwachamo gi ok ging'eyo ni wachamo giga ko ging'eyo ni wachamo gi ginyalo lokore maratari nikech gin gi DNA iye kanyo manyalo golo any product nikitang'e ni nitiere omwogo mabende ka dhano chamo nyalo kata mana nego nego giluongo ni cyanide nego mar adier aya hangini bende ibiro bedo kinyiso Richard ibiro bedo kinyiso other alternatives mago mag biopesticides mabende jopur nyalo tiyo godo e kuo cham ka bende nyaka gisani ka koro root to food yango ni kona tamalo 76 mago mag pesticides mabende jopur tiyo godo gin mago mabende kowinjore koda ngima mar dhano ang'eyo ni Sidi in coordinator mano mar Kenya Peasants League to king'iyo kata mana peasants mago mapacho kaindi kata mana kaka gipuro sani en kinda ng'eni ji mathoth osekeyo te kinde mabende gikeyo mana kaka nwawacho imbe da winj pachi kaluwore kod ikruok mano mar kodh El Nino ji osekeyo te kinde ma ji keyo kama nego bed ni cham tuo koth kochako chwe cham ok bi tuo yo makare bende ng'eni nitiere moko kuom gunde mabende osethiedhe yo makare mabende nego bed ni tieko kata mana nego pesticides pests iye akene diwach nangu kaka coordinator bongo tetiki jopur matindo ng'eni sirikal ok ng'igi kichiro kata kinyo policy mag sirikal gi target galana kulalo puothe madongo dongo joma puro puothe for export tido fa uono wacho nang'oa ni 70% ma chiemo wachamo ipuro gi japur matin to kata king'iyo allocation mar agriculture pesa di madhi japur matin onge tin kabisa idon thothne the supporting research kaka koro ma professor timo to professor wuoyo maber wach BT maize wacho nitiere kwiri moro nitiere bacillus nitiere bacteria moro nitiere lokucho ma en gi kwiri moro manego pest tikawe wacho ni chanje tadieri ido ni kido bacteria ni kantie a natural setup mare kod kikosa e kucho opogore kichido sometimes some natural setup and targeted for example or tika go behave to koduoko ne omiyo gimoino ko wacho kata wach mar jiemo wacho ni endi wano kwadagi ni kigitim research ino uko monde siro wach jiemo mabende professor wapinge kabisa nikech wang'iyo already wan gi kothewa moromo wa tiero japur matin kaka an iwinjo a quarter an acre iwinjo ang'omo koro idwa ni mia jiemo yet an gi kodhi ma puro kucho iwinjo koro onego bedni joma timo research nyiso maber nang'oa one gini endi watarget gi joma kama lakini kikede gino blanket koro no sama iwacho ni waketo BT kacha tido kada BT ni kikete kodhicha kikete nyaka team selection mondi ikuo cham yer kodhi mari maber ineno kada udhi nyisi ni kada lab kucho gitiyo gi cham mosebedo selected maber maiso ni moro malon kikete cham mok tim maber to boko dhi tiyo maiso ni koro BT ni endi bende okonyo ahinya nikech o depend ang'oa original cultivar mwatiyo go chande koro wan gima temo wacho achiel nitiere link for example mar GMO gitiyo gi chemicals kisa munyisi ni koro in gi 1 million acre kindik ji koro nyaka chemical ni mondo igoe kacha maiso ni koro kose mi kodhi ma GMO maiso tika ka udhi promote tiyo gi chemicals gi to wan wang'iyo ni chemicals gi ketho mazingira kata king'o environment miloso gie gikelo fossil fuel ayenye kinde mabende jopiny loso kotende kod chal mar kor lwasi iro fa koro sani koro climate change wan gi bura maduong' kabisa to joma chane kacha
thoth gi gin joma produce gi koro in iwuon produce gima keth inyowa ati idwa ni bede mesa kodi ka mondo koro wabed gi solution ng'at makelo shida mukilo lo shida ka okonya bedo ka kendo mondo kelo solution koro gima temo wacho na achiel ni wan ka Kenya ka wan gi kothe ma nyachon mabeyo kabisa en koro gima timbe en sirikal sani otimo research winjo nyiso ne nitiere research mane ma sirikal timo sani mondo okony kothe machon Prof Ding misewa onge ido pesa madhi kata ni kwa pinyo maber kabisa ido ni pesa matimo research akanye ok en maro ma jo Kenya ka macho en pesa mar kambi tido kata kinyo kata chike wa Kenya NBA National Biosafety Act ido ni an ka kelo kodhi chik wacho ni atim test kenda ami result kora na loso kodhi adwa na use koro chik wacho na teste then ami moni ngiko ber macho already an ka ja uso okadhi wacho no rach waran chi yo lock gi mondo kaka koro profinika iwinjo odhi PCB kucho obed kacha ka director ong'in wa gigo kiko wach ni kambi biro wa America oro wa UK ong'in wa gicha ni ber ko eno certify kinyo kata ma staff mantiere these authorities the inadequate iwinjo iro ni koro iro ni maybe nte jomolonye gine giten sana to Kenya ka duong iwinjo man ge border mabende okinyal ng'iyo jomko no ji wuok koro these things are inadequate wan gima temo wacho ni ya ntiere committee man lost 2011 gi minister machon manen Beth Mugo we went professor Dairu committee no wacho nangoa Kenya poko ochopo kacha ntie okang ma wacho watim kama mane kwa chopo kucho gigo poko tim koro committee no wacho watim kama to poko tim iso ni ngoa ntie gik mono benwa tim ka Kenya mondo wa make sure kwa kilo kada GM dikele kaka poko launch sani koro prof nika an gima da gombo mananyis prof ni wadwari PCB kacha odhi tim ndo en gi lony kabisa wadwari MBA wakwinjo kata na gima professor Richard wacho nikech koro seo pogore CDR koro loso kaka candidate mano mar Kenya Peasants League ochung'ne koro kelo malalamishi to ber ni wantiere gi jalony ka prof nyalo mana loso kotenore kod okenge ma kamano nikech ang'eni mago gin seyo ma samoro CD nyalo bedo godo kata na japur mantiere oko kacha bende nitiere godo chutho CD to wacho maber ineno Kenya kae dwarore ni wakau jopur mekwa very seriously bende to wach chiemo en wach man nyaka watim strategies mang'eny gima probably ok wang'e ahinya kaka jopiny kata jopur aparo ni dwarore ni organizations kaka mag CD gi moko machielo gibed machiegni bende gi jotim nonro mondo nikech science maber nonro maber en nonro ma bende japur bende yiedho ma japur bende wacho ni an shida na en mae tadwaro mondo watim kamae kaka koro Kenyatta University kama watime nonro mar modern biotechnology niendi kaka serikal ma Kenya iwinjo wach maduong' mar kata ma GMO ni tabro chopo mondo anyis ji mondo ging'e ni what is the history mar technology world over time en gamane mondo wang'e ni to nitie level moro ma nyaka wang'e ni to wan kaka jo Africa one market destination one producers what is our level to gigo gin gik ma ji wale to giwinje maber wan kaka koro jolony maka pachane koni dwarore ni PCB pest control and products board en organization mantie gi joma lony bende aning'eyo kana na directors moko manie iye kacha lakini kaka koro ratiba dhi ing'en over time inwang'o ni kata na sama pest gibiro makoro itiyo kod pesticides ge tinwang'o ni over time either inyalo nwang'o ka koro pest kande bende koro osefwenyo na gini en okecha lakini okonegwa with the time because pest bende become tolerant mane kaka piny chalo kaka gimolo climate change nigi tim moro maber kae ne en kata gima ne iparo ni you are tolerant to it becomes susceptible and to mane jok mane susceptible kande be inwang'o ka koro gibet tolerant manyisore ni piny pogore emomiyo pest control products board tije moro machielo en ng'iyo ni chemicals makata pesticide makoro wan go e market gi nyaka gitim ni gik miluongo ni surveillance
gicheko ni to sanie pod otiyo efficacy mare chal nadi to be pod otimo gima nonego be notimo kinde manene ochake cha nikech gipogore mano en tich monego bed ni pest control board no timo to kapogore gi mano to wan kaka koro joma timo nonro wan bende koro nyaka wawinj gima jopiny wacho sana sana jopur wapenjo jopur kaka digini sani problem ane maongo sidi bro nyisi ni nitie hayongo waluongo gi dhongula ni striga ena weed iluongo ni parasitic weed wasedel kode Kenyatta kae makoro sani cha wasenwango bel moro makoro goduma be makoro tolerate mano to watimo mana gi yo manyasani make go sure ni enango mamiyo in penjri anen to mapera katwi to kine kaka hayongo ti to ka hayongo winjo ni nitie oduma kata nitie bel to hayongo ero setwi penjri enango manyiso ga seeds mag hayongo ni korero en sa mikech tuo mar low waluongo gi ni soil infertility nitie sama soil onge gi phosphorus tinwango ka koro oduma golo gimoro miluongo ni stragolactone en chemical moduma golo mondo koro kute manie low obiye tiende mondo konye nwango kaka gisolubilize gik maluongo ni nutrients rachine ni koro chemical ema bende ema trigger germination mas trigger koro watimo ang'o e oduma watimo oduma wanyiso oduma na in koro gima miyo mapera ok gol gas this chemical ema koro wadwa miyi kaka oduma nikech mapera be wachamo koro DNA section ema koro waketi oduma mondo oduma obed ne ok nyal secrete chemical mamiyo hayongo ti mano en research mwatimo Kenya kama wane mwatime gi minyonge mowuok National Research Fund kai National Research Fund gima wanyiso serikal ni wantie wang'eyo tijini wang'eyo science ni medwa uru mana minyonge mondo watim research e karwa kai to Professor Richard mana kam angadi musani ngada mama sidi na penjo ni yedhe madonji pachoka mago pesticides herbicides gin kose losi gi joka kose kel gi tipenjo gi mana ni utimo nonro ni ye benderen kare ni ye mano wach ma ok nyal yiego kabisa ineno kose biro mano nyalo bet tim marach kabisa nikech ka ane malose to kaka gitime chalo kama nyalo bedo no kitime kiwango moro maber makata probably sidi neno ni itime maber but chutho nitie application form kose apply gimi waluongo ni dosia ne kise submit to koro nitie gimi luongo ni review mare review ni itero ka experts the experts go ema koro nyaka non this dosia ma nyie ni yawa nitie risk of kwanza nitie history no say tiko de waduongo gin hosu history of safe use mokwongo oseti kode kamoro to oseti kode marom nadi madhara mare chal nadi donc ochala kaka koro ineno tuoche mineno kaka kata yien mineno madho moko mag malaria gi yadh jakose lose gi Pfizer kata lose gi GSK kata lose gi Novartis yende kakose lose nitie gimiluongo ni clinical trial or phases koro chemicals gi bende kata kose lose loka kucha makucha otiye ko biro ka kapoko bedo registered e Kenya ka onego bed nitie kende gimitimo ne performance trial e pinywa ka nikech Kenya opogre gi loka to kara kona tamalo prangwen kod auchiel mar root to food wacho ni nigi kwiri makata pinje moko ok tigo do to Kenya watiyo godo ngene mano bende nyalo bedo gi to no to no nitie to gima onego bed nwang'eyo kaka jo Kenya mokwongo en ni tamalo prangwen magiwacho ni endi what are the reasons because man is true in WHO these things are listed gina gik mobedo listed in terms of their risk level toxicity level margi mamano jibino ng'eyo koro ko biro Kenya kae to wapenjo jo kema penjo pineno penjo magipenjo gi e penjo maloso mamiyo joma timo research kaka wan koro wa accelerate research wa sidi penjo ni yawa to koro ma are ponono otame koro UK okoti kata America koti ang'o miyo tiyo ka koro mane kama kore jo PB onego be ni koro duoko penjo no to nyaka koro giduoke gimomiyo ni yedhe makamago ok ti European Union to ka giseduoke kotamo giduoko to gibi gipenjwa ne enang'o mondo watim ne ginonro wanyis gini mae to ni kare Kenya ka inyalo nwang'o kata na breaking ability an magi gik gima ok ahera ahinya en ni ka UK wacho no kwa ti kode jo Kenya bende wacho no kwa ti kode rikni makamano ok ber ahinya to my reason wanyisi UK nitie winter for instance gipinye machelo nitie very cold area koro inyalo nwang'o kata na breaking down mwalo decadence
mar kata chemical gi take longer manyise ni gibudho kata loka kibiro Kenya ka inwango ka wan climate wabendo pogre matin koro the fact ni joko wache no kober is not automatic no kober Kenya ka ko biro Kenya ka to in terms of wangion okay watim ne nonro kaka jo Kenya wan onego bed wan gi research maromo wache ni joka ma gini to kata na Kenya ka be kapod itiyo kode to wan wango ka decadence level mare bende pod chala kuom that reason kara Kenya ka be okober. Number 2 kalore ni seche moko inyan mango kaka our bodies beno pogre matin gi jolok ineno ko wan dendwa ni nitie gi melanin wa ber makada chieng chwado to what strong melanin ineno ka seche moko nitie chemicals moko mabiro bet very aggressive to their body to aggressive to our body wapogore matin e gik mathin in terms of environmental and exposure mamano to in language watu waluongo ni gene expression profiles my environment alwora maidakie ema dictate kaka dendi chalo emo mineno ka nitie kara no jarabuon moro for example meno ineno komena okonyal chamo to wan jok mawuok e dho nam wachamo mena thoroughly to mena kwentuo manyise ni seche moko preference so nitie gik mang'eny e chiemo monego bed ni wang'iyo kaka jogo ma jo Kenya mondo wang'e ahinya lakini gima be adwa wacho kae kapok atieko thought process na niendi en ni Africa ka nyaka wang'e ni world over wan kaka jo Africa nyaka wabed ni kwatimo nonro maber gi wan kaka jo Africa to sama nonro kata technologies gitimore onego bed ni wabende watimo gi piyo piyo mondo wakaw gi piyo piyo sama pod gi make sense wanyisie kaka mfano moro ineno chon kinde machon kaka koro stima do ineno kaka wan gi stima gi energy nitie bedi ng'e ni energy machon ne gigolo from coal coal emane drive electricity and energy to sama koro majo pinje maloka go timo magitimo industrialization ka gi drive ga gi coal kakoro chopo sama Africa wabe wawacho ni yawa to karwa wadwa tiyo gi coal gimuocho nan coal no and dirty energy to koro wapenjo gi to coal ni emo pongo ikitui ka Kenya ka nitie coal deposits mang'eny maratari no kelo carbon whatever koro sama chopo gi kelo ni giwacho ni aya koro kone wati gi coal koro wan wapenjo gi to karanga machulowa e coal moko tiyo go to unto utiyo go mubere industrials uber makoro hingowa ngama chulowa kanyo mano ko giduoko aya kendo gimo ochakore ka green revolution en ochakre 1940 nyaka 1965 kai CDP no ng'e green revolution no kelo ng'at momilo Norman Borlaug gima ne timo green revolution en ne irango kodhi mose yieri maber ma high yielding ti mix gi miluongo ni mechanization manyise ne tingni ma harvest ma puro and everything gino no konyo Mexico okonyo America okonyo China okonyo India green revolution made them Asia made them food secure sama koro wan ja Africa nikech wan kinde makoro ni tractors gichakore to penya tractors en ma transport kusema pur pod wan wago koko sama koro wafwenyo ni yaye kaka koro sani tractor pongo kada ne gweng'wa kucha neno tractors to kendo gima keno wasungo semuochgo ni carbon credit koro ipenji ni to koro kabich ni mero koro idwa uso ni ogolo carbon credit maradi marom nadi koro kendo mano bendo mi caveat moro koro emomiyo GMO ni bende wanyisi koro kendo mondo ji understand rieko ma GMO ni nochakre 1996 30 years sani ema koro chiegni koro to ichame maratari koro kose chame koro sani ka koro ja Africa bende dwa ni yawa technology ni ber koro ineno ka koro wan kae osezungushawa for 30 years GMO ni nokwa chami to kore ema penjo ga seche moko penjo ga jo Greenpeace ni yawa jo kama headquarters woman America ni ere kaka uweyo ja America chamo GMO to un koro uhero wa malich wan ja Africa wan kikwa chami koro ang'o mantie in another 10 years nitie gima sani watimo ilongo genome editing GMO ni keno wawe ka be kwa benefit koro gima temo nyiso jo page kaka wan waseneno this thing any technology onego bed ni wang'iyo ni mane to wang'iye bapiyo nikech technology nitie gi lifespan ma GMO ni bende rumo adonjo gi miluongo genome editing shortly ero kama na inya ka nyaka sani wang'eni chiemo motimo nyinyo mago mag GMO bende ok opuodhi pacho ke nentere dwaro mabende ten pin na dwaro mar mondo meduokego wach mabende noyudo pinga eyo matek sidi ang'eni Professor Richard oseduoko penjo mabende nintiere godo ahinya ne jotim nonro ni soko wang'e ahinya gi kaka chiemo mago pesticides mipuodho donje pacho prof ngomosiemna kabisa kedo iyo gima timre gimotemo wacho na chiel ni kapo ni ng'ato otimo makosa lalane otongo yiende te okoyon koro wabendo batong yen kotong yende te oro timba something wrong to adama chugu mario moko uwe watch research sirikal nyocha lando ni kara sani universities mikwa give reduce pesa mar research
donge to kanye ma prof ntiere kuri pan sirikal pan pesa dhi wuok kanye nikech research nyaka tim mano penjo mokwongo kaka wan gi National Research Fund to sirikal wuon wacho ni gidhi reduce allocation e gino maiso ni koro kembe maloso chiemo gi ema dhi kelo pesa sirikal wacho ni wan onge pesa okwadhi mano gimoro nda yanga koro gidhi bedo ka gisiro gima koro maiso ni Sharon ni miloso chiemo to sirikal ok nyamia pesa an researcher koro ni mia pesa matim research iwinjo kidhi kuonde mag timo research giendi research ng'e kana jopur gin researchers kijapur bo nyisi ni oduma ni endi kikipidhe ka ma pidhe kama pi ng'eny pidhe ka mano information man kaka jo Kenya Peasant League waseyudo wasetimo research wawuoyo gi jopur watimo documentation gintie kacha koro gima lak en ni sirikal onge enthusiasm moro ma dwa support gima timre puodho kucho kiyudo kata koro wach mana koro kaka koro mag GMOs giendi wan gi patents winjo nitie kambi malose koro ing'eni insani kicha ki ya hotel iuso chai okibiso ni natiyo gi pimo chido kiti idwa pesa koro wate penjo niya ero gitimo research ng'amo own this property rights en ng'a oda ng'eye mondo koro wanyisi sama nyiewe cha to mar ariyo to gidene mijingo mane ma sirikal chiwo mondo wabed gi watimo research marwa mar kothewa mondo wang'e nitie kodhi miluongo ni gwer for example onya timo kama ni kanye kidhi Kefri muguga ka gin gi seed bank mar indigenous trees to kidhi kujudo ni it is underfunded iwinjo samoro dhi rito kucho koro gima dhi siro gima watimo wan sirikal ok chiw pesa kana ne yudo Maputo kucho protocol no wacho maber nang'owa ni 10% mar GDP onego dhi e pur dhiane i budget mar Kenya sani ipenya ni to koro pesa dimo dhi e pur ka ok wanyal chiwo pesa ne pur matindo iwinjo sani sirikal sani chiwo mijingo e large scale farming yamino koro wan gi chemicals lakini jopur matindo ok owe nono maiso ni wan gi motemo wacho achiel ka jo Root to Food ipime Root to Food en non governmental organization watimo research jo pest gi jo PCB gin giche mango gito mondo wan watim gi timiyo gi mshahara iwinjo maiso they are underfunded kidhi NBA underfunded KEBS underfunded ni winyo wach aromat ne unen chiemo to Kenya ko chiemo to ude supermarket no donjo nade mono penjo maduong' no donjo nade maiso ni gima temo wacho achiel iwinjo wan gi chike mabeyo kaka ma katiba ma Kenya ber ndi lakini wanya bedo kata wakane kama ok luwe gima temo wacho en sirikal maro osenyiew gi kambe madongo iwinjo yudo sani rais of the America oromo gi kembe osero joket mwandu joket mwandu kembe mabiro mage joket mwandu mabiro ingen kabiro ya hotel piny ka okakonyi an makonyara iwinjo abiro ya hotel piny Ramogi karka mara us chai auso ni chai an makonyara imiya pesa aya yudo ntiere Bill Gates to biro Kenya karka en emo promote GMO obiro Kenya ka koro piny sama koro ngama loso kothegi obiro romo gi president then king ni president koro GMO mondo bi mano konyo kambicha gima wadware na chiel adwa ni professor nyisona ng'owa research matimo niendi mbegu ni ane kaka professor ane maone patent no en mara kaka professor duoro to ok ni timo research bade kambi moro mon patent no adikori kele ka mondo gius koro ka penjo nitiere to koro penjo mana professor siaka ok bor wadhi banyala no mera lakini koro erotemo research kambi no na America mabesa ni mondo dhi America gibed gi visa nisho ni kadhi America gitama visa to wadhi timo gigi mag gigi endi koro adhiro jogo kule emo wan wacho food sovereignty eni ang'eyo ni Sharon emo tedo chai ka iyo kaya abiro iri koro prof osetimo research gino hinyowa wabo yudo jogo kule koro gima tiek mondi gima temo wacho achiel ni migago mag sirikal Pesco Roll Board NBA kigirit mondo jo wan Root to Food watim research owachi onego bed ka gin very active giswa nomera one kaka PCB person to tiyo lakini okelo tuo makama gin gi link kama tuo giwe dhogi then koro wan kwase wuoyo sana koro gibiro ni ni kucha kena ng'o gima temo wacho ni migago mag sirikal gin weak wan gi professor saka koro professor duwe winjo ingeni prof gima prof kinyisi ni matim sana ka chule msara donge PCB kacha mono ingeni research is very expensive
Research is a very expensive venture. Mondi bet into research mar gimoro. Nyaka ben tiere kama omo push. Wala ng'en ng'ama golo pesa en ng'a. Intention mare en mane. To ng'ama woni jiemo no en ng'a. Kich wan gi kothe machon masani kada komo kinta be agole kucho. Ko sari dwana ng'o ani wasik wanyiewe. Iwinjo. Or wasik watimo kama. Then you kodhi no beki sa nyiewe. Ko nyaka ibed kino gi habesa en habesa tolerance nyaka ichaki nyiew kedo nyaka ng'o. Ko kambi malo so jiemo chan. Gin linked. Ndika mi madhi auchiel kende globe mzima. Kambi auchiel ma control food. Giban gimama gikel chiemo, giban ginego jopur matindo, mondo gikel GMOs, mondo gin magi use chiemo. Mano wadai ka jopur, wawacho ni chik ma Kenya wacho ni article 11. Ni sirikal onego chiw mijingo indigenous research, indigenous technical knowledge. Ada winjo ni Kenya University timo research on gwer oduma manyaluo. Gimo gitim man ke pesa ngi kanyo, pesa nitie jiemo. Aya, mago gin penjo maleo kanyo mabede studio tieno chwalo prof ani waneno ka kino wiye neno reno. Prof tibedo kidwoke kata kamana gino mani board mano mar pestle control products bede winjo kenge makamage nikech ngima okengara na japur kende kata na jogweko mabende dhi chamo chiemo mabende jopur koro pidho. Dakika aneno kanyo koseromo saa 2 e wang'e mano mar okinyi yena mar mondo miaka yo matine. Ote magi nyakorom gajwang aneno ka bendi yoro med orogi lai mago te machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook gi YouTube bende do achiel kachiel mano Ramogi TV. Aduogo somo ote mabende isebedo ki ioro. Prof, in beda bro be right of reply donge. Erokamano. Kikidhi mabor. Erokamano. Sidi. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In Mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. People crave is the different. They crave the exotic. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wokich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakorom Gajwang waduogo kendo kang mar ariyo dakika na 4 tok saa 2 mar okinyi machiegni. Okinyi makawuono watwak kotenre kod kwiri marach e chiemo. Oteni orono lai magwa maga 3-6-000. Ponono no kia wang jowi mari samoro kia mbui mari mar Facebook, YouTube kata mna Citizen Digital Live antire kagia wuot luareyo mabende waporo godo wach kaluore kod chal mar chiemo pacho kaindi. Antire gi Sidio Tieno main coordinator mano mar riwruok mongere kaka Kenya Peasants League. Bende antire kagi Professor Richard Duor mabende en jalony mano mar biotechnology. Asom otegi mapio pio mar mondo mi wawinje no wachango kaluore kod twak mabende wantiere godo. Jackie Nyarmudi hiwacho kanyo ni yani kila kitu ni bandia e Kenya ka. To penjo na en ni KEBS pod nitiere ga koso gin gipimo mana mosechiek. Aya. Ote machielo Vitalis Ochieng Wood Game Karariu iwacho ni koro mago dhi konyo wanade nyaka nene wachak tiyo godo. Wan gi modong en mana tho kende nikech watiyo gi gik mang'enya mago mag GMO to bende walinga. Aya, Professor Richard Duor dhi duoki Vitalis Ochieng. Kopogore gi mano ote machielo hasom kanyo mano mar wuod Nyayala iwacho ni kwanza alot ma wachamo Nairobi ka utimo kwiri. Iwacho ni wang'e koro. Aya, kopogore gi mano hasom ote machielo iwacho ni arito ndi ane Kenya ka endi odhiera nono. Onge mana wach sukari ne waneno makwiri molal mweru. Iwacho kanyo ne wach kama ne ochopo bende wakia. Motedo bende wacho ne nitiere kama no lale mochopo bende wacho ne wakia. Kopogore gi mano ote mapio pio brother Kuku George mar thim licho hinga e kaunti ma Migori wacho ni Sharon ni nadiera nonro mar root to food ogolono. Nitiere yath moro ma ok adwa luongo nyinge. En kigoye kate bando to oilo del ma pien del ema barore. Toka muche odonje umi to chuni ni nyaka imadh chak. Ko kamano tinyalo mana iwacho ni nyalo ichal ka ng'ama nyalo madho suma. Mago gigo nek be nitieko mano brother Kuku. Bente Charles iwacho ni Kenya ka ngima wani lwet ruoth. Wachamo kwiri left right and center. Jackson Mbuya iwacho ni kwiri oromo wa mara sukari mara mogo waolgo. Otemo gik masomo iwacho ni I'm dismayed gigi mar researchers. Iwacho ni gigi mar researchers nikech kane debate owuok mano mar GMO kuom josiasa researchers nowacho ni gin safe. Now the pesticides should not be used. Iwacho ni small scale farmers meanwhile pesticides to richo wan walem. Asomo gik onyango kiwuok seme iwacho ni where do we put the crop boosters? Gin bende girach. Yero kama na inya wach mar crop boosters no sidi di duoki. Ko kamano achak kodi Professor Richard Duor. Nitiere weche mathoth ma bende sidi no penjo ka minyalo duoko mapio pio gi ote ma bende joneno magor. Yero kama na inya Sharon. Aneno ka Nyayala gini wacho ni Nairobi ka wachamo mana alode mwachamo nitie mana kwiri. To oko wacho marach nikech gimo wacho en ni jopur kise spray pesticide ni endi kwiri ni mondo ne kute. Nitie kinde monego be ni weyo kapok harvest. To excuse me. Inuango ka wan jopur makolony maonge extension knowledge. Wakao wap spray kawuono to kiny sama pod oracharcha. Bende wasema na harvest to bro setere mane chiro be yowoi bende chame achama. Mamano to en nok matin mar extension officer knowledge mak ber kamano. Mano to Nyayala to owacho adier. Lakini gima duong' en ni tuo ni wuok kanye. Ere shida ni wuok kune. Chutho gik moko te nyaka bed regulated. Kata mana pi miwinjo miwacho ni water is life ni. Pi ni ema ki modhe mang'eny. To kene en gi tuo moro ma bende iluongo ni psychogenic polydipsia. Manyisore ni blood mari obedo diluted makata na firing mar nerves meki ok nyal. To mano en pi ma bende kinde moro ma bende onego bed ni konye. Chutho gik moko te kata ki chiemo to ing'e kama kochope iyi to koro ipil ni chiemo moromo. Everything must be regulated. Kata good things. Gima rach en ni okwalo chike kako nego keti.
ji en okose ka kodhi no kaka koro ma one of the viewers wacho ni en kispray to kodonje umi to chalo mana ngamo madho sum mama no en concern gimonego be ne koro sirikal ng'iyo kaka mano to jo pest control and products board onego be ni wach machal kamano ne gisechopo kanyo nikech nitie jok miluongo ni surveillance officers monego be no sechopo kanyo to mano yath mane yadhi ni itime nade mondo ging'e ni kama ne is the manifestation matimore kuom field kucho to onego be ni koro en gima igolo from the market. There are rules monego be ni yath makoro ok ber ahinya makelo kwiri makech en inyalo golo from the shelves, withdrawing it from the shelf. Those rules are available gintie. But gimane sidi wacho ni research adwa nyiso sidi an ingena research and registrar mar research ma Kenyatta University and matelo on research tema Kenyatta University in my office and I'm also a researcher wan gi lab matimogo gik ma nondo masani gi to gimaduong en ni sirkal temo pokotemo maber ahinya but temo kelo pesa mar research kaka I think wasenwango in lab wano kende almost chegni million $100 for the last 10 years. Iwinjo mwatimogo research mana mar modern biotechnology nikech chutho GMO onge rach GMO marach en GMO makobed approved nikech ing'e chal makama ji wacho ni makobed approved nikech makobed approved means ni ng'ato ka wuok ni koro sani aloso GMO ma akete probably DNA mar thuol for example takete e oduma mondo koro oduma bende obed ni kwiri mar thuol dong ing'e ni koro kamano to koro ok en science maber to mano is also available miyo ni sama timo GMO e lab gi nitie regulatory agency miluongo National Biosafety Authority matije ni gimidwa keto gene ni en mane to seti kode kanye to en gi allergy to all those things waluwo mana kaka ineno kaka sama waloso yath ing'e ni an kana seti ko PhD ma kenda tieke atimo gimachielo miluongo postdoc mana tiyo gi Pfizer manyocho mi uyath moro for years ma corona mang'eyo kaka yath iloso koro ang'eyo the process ma loso chiemo to ang'eyo process ma loso yath gima duong' en ni process ma loso yath in penjri ane ni sama imuonyo ga yath manego malaria to malaria en cell to dendi bende en cell yadhni en ganadi moweyo dendi te okale iyi to kale blood whatever modhi omanyi mana malaria parasite kende emodhi goyo to into thiedhi in ipenjni en ang'o mano timore this process emomiyo anyiso ji ni sama wakawo ga GMO for instance sama koro ineno kudni moro mane an ingena dango dala gi dawa alego Kanyaboli dala waka Kanyaboli kae wadongo gi dawa ma ntie kudni moro mohero oduma kabisa inwang'o ka e kor oduma ka e kor bando ka mentie to kata ne wi bando kacha mineno kobeti seche moko iyude to kudni no nitie bacteria moro kae manie soil ka ma en gi DNA nitie ma inhibit omoko e duonde omoko mana e duond kudni no kende nikech duond kudni no waluongo ni alkaline duondwa en acidic emomiyo koro nyalo separate ni onyalo mana nego kudni to konyal nego dhano ma ogin gik nonro mana mapiyo nikech aneno ka wachiegni tieko twak odong' mana dakika 10 nikech adwaro mar mondo mi wanyuand paro mopogore opogore ma bende jopiny oro donge Professor Richard koro nitiere ote moro ma bende japiny moro no oro kaendi mabende nawacho nowuok e kaunti ma Migori aparo kabende wacho wach booster crop wan gima temo wacho achiel kantiere kata crop booster nendo be wan gi agencies ma regulate mondo wang'e tang'o madonjo e Kenya ka kinyo kata ujumbe go jikon wan kuro waol nikech authorities gende ok ti okay prof wacho maber ni sometimes wan gi weche mag yedhe wan gima temo wacho achiel research mar GMO ok en mar professors kende in the long run wan jopur modhi puro gini iwinjo koro iro ni ka information ok en accessible to jopur for example samune lab kucho kunyisowa unukelwa end product bodo ng'ento condition mage mutime research ni for example kidhi Kiboko wan gi money water efficient maize for Africa wema iwinjo maiso ni enoko tiki pi mang'eny lakini kidhi Kiboko kucho iole pi saka sa koro kisa miago adhi kwa wendo kucha to kothonge udhi miya pibe koro magi penyo mapenyo kaka jopur koro gima danga wach en ni kantire gima donjo e Kenya nikech wan gi ni free market donge to free market en ng'ama puro GMO por GMO to the issues ma cross pollination for example wasenyo cases kata kidhi Canada kidhi US professor neighbor na puro GMO waonge wall ana neighbor na ka puro GMO ntie pollination kore the market kich patent cha
Ubire puodho ndiyo mosemaki nitie cases e world mzima magi kuma penyo koro wadhi bedo gi GMO zones for example ni wacho ni koro Siaya obed GMO zone to maybe Siaya no nitie ng'ama dwaro mondo en kodwa GMO cha ere kaka wadhi kicha bende idhi contaminate chamba magine chande kinyo kata chik ma Kenya ka iyudo ni wan gi chik mar seeds the Seeds and Plant Varieties Act wacho ni an kaka japur matin kaka kodhi mar nyamaragola miyi achulo milion 20 kata bede jalega chiel chik ma Kenya ka lakini GMO to ngi matibere ngi chik ko ker chikarka kapoko maki lakini the work chik owacho niki kinyonka kinyonka ndo ko maka ukisi chik no onge maisho ntija pur mais at risk sani sama ka puotha ma migi ne chamba ma mi anya achul 20 million or 1 year mano chik ma Kenya ka to GMO to watimo ang'o miyo koro GMO to miyo preference to koth watu wan gi chik ma kwedo mara dek kwa ng'iyo weche mag approvals and things like that professional weche mag approval you ni these agencies kalo wala ni chik chamundo loke mfano wasandi kwenye kabaro kajo Kenya Peasant League the route to food wala ni koro wala ni chik cha okete in a way ma okni an man kambino aloso gini takelo ni to teach them to verify. You keep worldwide. These authorities have been weakened. To amio kambe malo gigi teko mangen kabisa. Koro yomi wanwa church. Ana uona usu chai. Ukabiko ni chai ni atedo gepi marach. Mbogi kitik. Kingi yokarasani nyo serikali wacho ni prof wacho surveillance officers, wangi seed inspectors. Maisho serikali nyandi ko seed inspector lakini okondik extension officer. Angomio kiwacho na awuona aloso kodhi marach angom biro maka daki yor ngama biro puonja macho serikali already osechako from the point nija purel ngama criminal gimote mocho ni pesa mocho logo inspectors kande gi employ go seeds gi extension officers then chik monti mocho biro machiegni wacho ni serikali dwaro jopur chulo 5% tax wijo serikali sama yudo pesa kuom jopur to gibiro iro Samagedwa research ma GMO gidhi professor. Iwijo ango da gigon professor mo chulo tax. Maiso ni serikal nitiri kaka koro omakluete gi kambe madongo ka. Nyise ni kaka kitim matim kam. Wote moja serikal marwa onego winjwak ma jopur. Mondo wangeni wadwa tax. Wadwaro ni serikal omiyo pur grants. Mondo support themselves. Sama professor temo research mar GMO chande wabeno mi research watim research mar angoa gwer for example or research mar kodhi machon to mane ka wadhi ko weche mag chiemo e pinyo ma Kenya ka ero kama na ina waka ne ote mamoko mabende isebedo kioro nyakora mgajonga poko tiko chenro makama ote ni oro nwana mago te machok arede ka uchiel no kinyalo ketina gi achiel ka chiela mar mondo mi asomge aneno kanyo kantiere janeno marocho ni the agriculture sector they don't train people about these chemicals. Tena diera pa ni mae wach mar mato mabende nitiere kaindi. Opogore gi mano nitiere janeno machielo mabende hiwacho ni mano kalimba kiwuok Nakuru. Hiwacho ni watieko nade wach biye. Hiwacho ni biye oromo Ugenya. Wach biye ni bendu lose mabende oromo jo Ugenya kaluore gi kalimba. Aya ote machielo bende en mar Kenneth Odongo. Hiwacho ni ere gima inyalo tim e agriculture sector. Ok tich mar puonjo jopiny weche mag pur to giling to jopiny inyore e weche mag pur. Aya pari bro bed kichiwo ni jolony mantiere godo kaindi. Jano machielo iwacho ni the agriculture sector they don't train people about these chemicals. Aparo ni wach makamano bende iselose. Benta Charles bende neno ote mari iwacho ni Kenya ka ngima wanitiere lwet ruoth wacha mokwire left right and center. To thok jopiny mabende neno ote mage iwacho ni giol. Pio giol. Nikech yudo ni sukar mar sumu biro kidhi sto chande olor lakini gionge moko bende osechopo nyaka dukni medo pinyeo nyocho lor gi no winjo ni wacho ni no winjo ka minister Matede wacho ni GMO osebiro Mombasa no nyiso ni niswa na manifest mag miligo pogi mioga pogi nyiso ni GMO go ni kanya sani maybe prof ngeo ero kama na ya prof minyalo duoko anyalo nyiso sidi ni concern mare particularly mar patents is a genuine concern. Nikech research duto nyaka bed gi ngat ma own the patent. To anta do acha diera ma mara ni kaka an research the
organization miluongo ni World Intellectual Property Organization WIPO. King'iyo tinwang'o ka wan jomo patent promoters. Mine is a global patent I have myself. To gi research mineno mwatimo gieki nyaka wabed gi patents go gin mekwa wan bende. Sa asaya ma sirikal chulo golo pesa mar research. Research no belongs to the university and the researcher, and at large kendo bet mar government. Ywak ma wan go kaka jo matimo research en ni government omed pesa mar research mondo wa control our research. Mamano is fine. But koro gimachielo ma bende adwaro wacho ni seche moko kindiko grant proposal minwang'o minyonge mooke o funding organizations maoko bende nitie procedures and ethics. Nitie gimiluongo ni grant agreement ma undiko mabedo signed between you and the donors and the researchers and the university. Kanye makoro lawyers mekwa majokai ng'iyo in the university, for instance, one called very interesting, very experienced lawyers maging'iyo nto ang'o nitie what sections ma protect wa as a country and as a people. Nikech the ownership ma patent is never to the donors unless ni probably ni kambi owacho ni timna research. Mano to samitimo research on behalf of kambi to mano means you are a consultant of kambi. So that time mano en research mar kambi. But research mwatimo iluongo ni grants. Grants opogre kod consultancy. A grant en grant ma en okichule en pesa madhi for humanity, philanthropist. Mage gik mwatimo mag research. To one wabende we have to be patriotic enough ma the kind of research mwatimo en makonyo jowakai. Research te mwatimo Kenyatta University and four labs ma Kenya kai. Lab mokwongo manochakore Kenyatta University. Ng'e sama ji wacho ga chiemo. And seche mokai abuonja nikech iwinjo ka gik wacho ni GMO ni a new technology from the GMO ne wachako timo Kenyatta University 2004 ma 2005 the late Saitoti ema nobiro moyawo lab 2005 no natimo masters pare mag GMO ni en atime matimo PhD South Africa US kucha watimo igini UK en science mwang'eyo gimonego bed nwa penjore wan kaka jo Kenya. To science ni kaka koro saniero ja Ugenya ywak kanyo no bie negogi nikech bie gima nitie yath moro matie go bie chama kwanza bie nanga mamwonyo lingmos manise ni bie osefwenyo rieko mondo gimosetimore bie osebet tolerant to the conventional pest manyocha tiecha. To mano leore kaka climate bede change manyise ne sanie Sharon wanyisi kaka gik mineno ma pests gitimore. Ka koro sani asefwenyo ni okiero apilo kata gilo on hamlar whatever the name. Inwang'o ni sani ka koro kiera apilo makinena apilo te ywak makora wacho ni na chiemo kata mia apilo tuwacho ni yawa chiemo ka mia apilo. Koro apilo no ene kora nyalo tiyo kode as a mechanism ma making sure ni chiemo. Lakini over time kumia apilo tiwacho anachiemo kadwa chama adwa na chiemo chama lot adwa apilo ni en gang'o koro kacha okeleti chako bile to keche do apilo after a while people wacho na apilo be onge is bet tolerant because of the exposure waluongo mag exposure. BH yath manyocha gitiyo gocha BH osefwenye mama koro onge tiende koro kendo nego duo kuom mako penjwa to BN nitie gima sanie kata manelo kae makata na yath moro ma nitie toxin mogolo yath man normal golo toxin manego bie. Koro wan gima watimo kaka genetic engineers wawacho no okay yadhni wanyalo multiply either in the tissue nikech kitimo genetic engineering tipenjori ni yadhni probably nwang'o ni rabolo nikech bie ni okocham tie rabolo. Inyalo realize no okocham tie rabolo. Koro ipenje ni tang'o manie tie rabolo niendi makoro omiyo bie ni okocham tie rabolo to chamo gik machielo to chamo yedhe machielo. Then wadonje rabolo no to wapenjo ni okay tiende ni nitie gene mane mane gima koro wapenjo ni idware ni mondo kik ocham oduma wakete oduma nikech rabolo wachamo saa michamo rabolo ichamo ga rabolo gi DNA. Sami chamo rech, ichamo rech gi DNA. Imuodo oduma gi DNA. Sama idhogi kanyo ichamo kuon gi rech, ichamo ga DNA mar oduma, ichamo DNA mar rech, to ka ichamo mandas bendo mi kanyo bano bende DNA, to kwa chiwo ga kwan gi goboke mag leaves e itwa. DNA is not toxic. Gimonego bed nwa penjore. En ni what section of the DNA has been used in improving the the genome called the cultivars mani winjo sidi wachoka. Koro an
kwayona en kama kik waluoru technology nikech joloka ka be osefwenyo ni wajomoluor wan cautious kaka Africans mane gima gitiyo ga go ma kinde technology biro to giringo technology biro tiwa kaka ineno kaka mako simgi do kinde mane sim no biro ne nitie gik moko mokete mouthpiece mobet gi cover anti radiation ko akiango gigo no dhi kanye to sani e kiwacho ng'ato ng'o kik bede kata gi simo for 2 hours ng'ano ywaka kata na CDR kelo simbe ka studio ka ok onyal yie mani sen technology gima ber monego watim en wapenji ga makoro wacho ni wa embrace technology wan jo science upenji wan jo kama ng'at mosiemo wanga kiwinjo CD penjo ni yawa to pattern ne kanye e jok mwadwaro mondo watim research that is beneficial to our people. Ero kama na inya so motachil mogik bang'e akaw ote mag mogik koro kwatiko chenro makamaka lor gi tor wach mabindi ntiere ote moro kanyo na neno mano mar engineer Lazaro Kanyambok. Engineer nawacho ni magi gik mamiyo cases mago mag cancer are in the increase. Jomoko tiyo nyaka kod dangerous pesticides kaka ambush igoyo kinyi to godhiambo alot osechopo e chiro. To mano adiera nikech wan kaka jonyiewo e chiro wakia ni mwanyiewo ni nogoye yath gokinyi koso goye godhiambo samikele e chiro. Kwa kamano ote wasekawo ote nyaka romga juang' sema neno ka dhi ng'ado wasidi wachin mogik watiko chenro makama. Wan gimotemo wacho ni wachamo DNA adier kaka profesa wacho nendo lakini gimotemo penjo ngene wachamo DNA moko bedo altered. Iwinjo kwachamo oduma en oduma mochweyo gi Nyasaye iwinjo lakini gimotemo ng'iyo ni to process mar altering iwinjo wacho ni sani wan gene drives sani giwuok e chiemo gidhi e gene drive genome editing ang'o miyo giwuok e chiemo ka ober iwinjo okay odhi wacho ni lony medre koro gimotemo wacho na chiel iwinjo gimotemo wacho na chiel iwinjo gimotemo penjo wan onge lab kacha iwinjo sama wachamo DNA mar oduma maka Nyasaye nochweye lakini ma profile ose lab mane gimotemo penjo nitie gimoni kata HENA protocol wacho ni precautionary principle kichiwo kwa ng'eyo sani kami glass mar pi to prof koni ni glass ni gi sumu takoni onge sumu dhi chomango idhi madhe mweni ne ke ritho nyaki teste nyaki luonga macho okay wang'eni ka pi gi sumu gimotemo wacho en ni DNA wachamo DNA mais in a natural setup to DNA mobedo altered in a lab iwinjo mane gimotemo atiko kama chokama kata wan wajie mono chako chon iwinjo ilo kata kamano serikali okel ban kane prof nochako research no pinya ng'omo university giendi mondo dhi KU nyaki bed gi pass mark iwinjo gini time lab kucho ere kaka japur marewa kuma ya wendo kucho onge gima dhi mbele kucho gigo nego bed opened up public participation must be there jopur mono ng'ento gini samwa alter ang'o maketo kacha ang'o magolo kacha koro being information ni onge wawacho ni ang'o emo nwadhi e court wan kane president ogolo chik ni gimobi nwakone no kiluo sheria nwadhi e court makoro wacho ni adier okuluo sheria sani pod case dhi mbele court gimotemo wacho kaka jo Kenya Peasant League en ni GMO oken wach professors kende GMO en wach nga chiemo ngama chiemo cha oben gi stake and stakeholder wach ma GMO japur bene seko mar chiemo mogi kitik gimombe onge chiemo ji nindo kecho kin chiemo onge iseno samoro ma kidhi kamoro nyeri kucho ipu gikaw kabich gimiyo dhok to kidhi Turkana onge chiemo the problem in distribution the problem any wasebedo gi brokers modonjo e sector koro okwaya wacho ni wala address chiemo nok ma chiemo gi GMO while the problem in distribution koro sirikal onego make sure nangoa chiemo obed responsibility mar sirikal mana ka sirikal nigi responsibility gidwa bedo gi tax officers gibed gi food officers ma make sure ni jo chiemo mondo koro sirikal wuono subsidize iwinjo the food production and that's the only way mwadhi make sure na bedo gichiemo koro wana wate mosiro ni jopur mane Kenya karka kikuye chulo tax mana riyo medru tiyo gi kothe manyachon kwa wegi to gidhi lal moko bedo gikendo Hicho ni moko biyudo nyithindo. Ero kama na inya paro male kwa nyama bendi chiwo. Kwa kama no koteko Professor Richard Oduor wachin mugi koteko. Ng'ata manigi kodhi moluongo ni kothe manyachon. Kodhi ok en constant. Kodhi change. Ineno bando masani waluongo no domaniende. Bando no en product ma biotechnology miluongo ni selection. Emomiyo chopo kan. Kwar bando ni iluongo ancestors mag bando ni iluongo ni teosinte.
Mexico. Kata bando mo claim gani mekwagi. Oduma is not native to Kenya. Bando is not native. The origin of bando in Mexico. To kwargi ancestors. Mare tin rom gilwetani. So the process of biotechnology and selection emomi okoro sanwan gi bando. Puothe kodhi mineno mwaluongo ni mekwa machon gi eki. Kodhi go kain kodgi akwayo ujo kama. Kodhi go kelure lab mondo wakau DNA manie kodhi no. Wakanu nu DNA no. Because that's a very important sequence for the future. Dicho pombele kai could it modify? Yeah? Could modify. No, you don't need to modify. You know, DNA and sequence. And sequence. Kodino, you better kane physically. Nikech kata kidwa kane physically, tibo realize ni there is dormancy. Okinyal kane mohingo 3-5 years. Oko bitibe. Oko bitibe. Na kore gimagete man ni pidega every time after 2 years. Can you pay them on or keep whatever? So mi pidega you're exposing it into environment. Maniti for instance, ogi pest mina na makeno wachando wagi. A drought, a soil infertility, gi chemicals gi. Gi change oga kothigo. Kothe gi change. Kirango history. Nitie kinde manini so wanitien Homo habilis, Homo sapien makoro sa. Dogine no kwa pogore. Dongenga moti monwa GMO, genome editing. Meaning genetic engineering is happening naturally as well. Koro kwayo ma ango en by the way kanitie kodhi moro ma indigo mi dwacho ni machon maneno maber. Please miya kata mana matin wakane ni kodhi no a system manyasani ma mondo wange into sequence mane momiyo ber malich kamae mondo wakane nu kodhi no in a system iluongo ni genetic bank. Genetic bank opogre gi seed bank. En wadwa ni mondo sequence ni wabed kode mwa prime iluongo ni genetic fingerprinting. Mondo wang'eye makechopo in the future to koro wanyalo wacho na DNA section kech DNA to kinyal tho. DNA is existing forever. Kise purify emekane to daka forever. Lakini kodhi makodhi to bedo this suffer for gimiluongo ni dormancy cha koro kobiti. Very important. Omiyo neno jopur gi dwaro ni giwuoyo kodwa mondo wabi wanyisgi ni sani ma nyalony masani mwanyalo kano go gigi. But wach maduong' en ni jopur be wadwaro ni bia lab onge gima tek. En mana ni lab nitie procedure makichopo ti wacho ni tim kama. But bende level makoro japur bire en sama koro isetimo gini mi wacho ni okay mae chal maber. Jopur gi riek. Kikone ni mae is tolerant gi drought ni oro ok nyal chame. To japur ka kawato keto ka oro biro mochame to japur ng'eyo ni mae onge okotiyo. Koro jopur must there waluongo gino no outreach. Participation is there is a stage ma iloso GMO kama japur nyaka bedie. En a stage miluongo ni public participation before you release number 1. Kasa mitimo ne gimiluongo national performance trial gimiwinjo no wacho kiboko cha jopur yieni kanyo alafu samitimo ne ni confined field trial and then gikone kama koro gibro wacho ni mae ber and eventually by the way jopur gema decide ga nikech kata kimie kodhi to kone ka kodhi no yield maber to konyiew koro kothino bende gimitiyo kode bende onge. Koro it is an integrated approach madwaro wate wabed mana kwang'eyo ni yawa kata wan wajo research wakonyo mana jopur. And we live in this country and we love this country. Chiemo ro kendi luonga Sharon. Moda wach mar GMO ni. Moda nyisi gi gimomiyo GMO DNA is not toxic. Angeni wach GMO no en topic malach. Kinde ka kinde bende waseluongi kata mana bitemo itemo ka golo doke ite gito chal ka gima to pod nitiere kamoro. Chieng' moro nwachak waruwe kin kichweche mag puth gi. Abende luonga mondo nyis ji wadwa pur ma chon. To wadwa luongi bende gi Professor Richard wachak waluong bende japur moro ma bende samoro timo small scale gi large scale. Mondo bi studio nikech TV mara Ramogi wan wapuonjo oganda oko kacha. Koko manya koronga jwangi kanyima kilwa igi. Kaneno ka Bernard Alo. Wacho kanyo ni Sharon ana hero pidho kothe malokol. Tatiyo gi manyiwa kod mano mar dhiang' kod diel kod mano mar rombo. Wacho ni local nyale ka bende wacho ni wach bieno mondo onona ahinya nikech kech ng'eny. Geno mara ni Professor Richard kinde mutimo nonro none uru yedhe manyalo tieko biegi. Buya bende nitiere. Koko manya koronga jwang agoni rekomani nya kum nindo chenro. Agoni rekomani Professor Richard kuom biro e twak. Professor Richard Nyakoronga jwang en jalony mano mar modern biotechnology. Sidi Otieno yokang'o kongo biro Ramogi TV amora ahinya erokamana nya kuom biro. Sidi Otieno Nyakoronga jwang en coordinator mano mar Kenya Peasants League. Koka mano gimomiyo ni wabago twak makama en kaluwore kod nonro mabende nogola kod riwruok mar RuuPiny mabende koro yango ni chiegni kwanata malo 70 mago mag yedhe mabende jopur tiyo godo e nego buya kata kute. Giwacho ni oyange ni koda kwiri maricho mamalo. Bende RuuPiny bende yango ni yedhe makamano bende moko kuomgi osekum e pinje maoko. Richard nowacho ni pinje bende opogore. Kenya waonge winter. Koka mago magin mana twak mabende nigi dongruoge mopogore. Orichuru masani mabiero en tedo gi chiemo. Je lieta nowacho ni odhi tedonwa nyuka mong'ere kaka uji power. Ung'e uji power?
Inge uji pawa. Lakini hakila. Bas koja koro ngejong podono ni ke uji pawa. Wangeni uji pawa ni manyuka machale nade. Je lieta oseikore mano mar tedo achiel kachiel. Kik dhi mabor.